Kaachiel kod Rising Stars biro yuoro e tuke mag pinje ang'wen mibiro bagi e piny mar Malawi. Kenya osetimo ikruok makare e tukego mibiro ti godo mar timo ikruok ne tuke mag manyo tiko mar AFCON higa mar 2025. James Opondo nigi ler mar wachni. Elap Mautali Grounds County ma Nairobi, tim mar Harambee Stars kotelnegi gi kocha Onge Firat dhi nyime gi timora komotelo ne tuke mag pinje ang'wen mibiro bagi elap ma Bingu Stadium e boma ma Lilongwe kind tarik 23 gi tarik 26 dweni. Kanuwuoyo gi jofwambo, Firat nolero ni ikruok mar Harambee Stars ni kare kogeno yudo duoko maber e piny mar Malawi, gino mabiro miye thuolo mar loso tim mabiro manyo tiko mag tuke pinje Afrika higa mar 2025. I think Malawi and Mauritius are totally different things because now we are a step ahead and we will play also better teams. So I think it's different. And plus, I hope the conditions in Malawi, and I heard they are better, will be much better than in Mauritius, because in Mauritius we had very bad conditions, an artificial field which was very bad, so we couldn't train well. So I hope that we will have better options in Malawi. And anyways, the stadium is grass field, what I heard is in good quality, so therefore I think it will be more useful for us. Michael Olunga, Daniel Anyembe, Richard Odada, Collins Chenje, Ayub Timbe gin moko kuom jotugo matugo leagues ma oko ma oserure gi tim mar Harambee Stars. Kocha Firat biro iko tim mare maonge jotugo kaka Marcelo Uma kolero ni ma biro chune mondo olok kit tugo mar Harambee Stars e tuke mabiro. If we have all these players missing, on the other side, like I said before, it's a good time also to try new things. For example, you make plans as coach and sometimes the plans explode, because I wanted to try in this tournament a 3-line defense, but we cannot play this 3-line defense without Marcelo. This is not possible for us, so therefore I cancel it. So we will see, we will try some new faces. Team mar Rising Stars jotugo ma hikgi piny mar 20 bende biro yuoro tuke mag pinje ang'wen. Ma en thuolo mar jotugo matindo nyiso rang'iny margi gino mabiro miyogi thuolo mar donjo e tim maduong' mar Harambee Stars. Firat kata kamano lero ni chenro makare mar menyo kendo miyo jotugo matindo thuolo biro mana bedo makare ponono ni lai oketi e yorno ma ong'ith. So many things are missing. So many, starting by fields and whatever, use, everything is missing. And still we have good players. Still we have some good boys. So I cannot imagine if we would have a professional system where we find our boys and children, everyone young, and can educate them young. I can't imagine which kind of team we could have here, or how good the quality of the league could be. So, and this is what I say, if we don't change this, we will talk always about the same things. Captain mar Kenya korka koreto nolero ni tuke mag pinje ang'wen biro miyo jotugo thuolo mar tugo gi timbe madongo e pinje mag Afrika, kendo kelo gi kanyakla kaachiel gi jotugo moluongi mokwongo e tim mar Harambee Stars motelo ne tuke mag manyo tiko tuke mag AFCON gi CHAN. Like I said, it's preparation for these upcoming games, and if you want to try and dream of going to these kind of competitions, AFCON and even World Cup, you have to try and go out there and try to compete in a foreign soil, you know, where the pressure is also too much, and try to get results. So it's not only about going to compete in the tournament, but trying to get results, which is most important going into this competition. Harambee Stars kaachiel gi Rising Stars gino ni biro wuok pacho ka giko juma ni ka gidhi e piny mar Malawi. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.